Pendeza kuona kwamba safari ya baba imekuwa salama toka Nairobi, Kisumu mjini na kufika hapa nyumbani Bondo. Asante kwa neema yako, asante kwa nguvu zako, asante kwa utulivu wako. Tunashukuru kwa maana Mungu wetu wa mbinguni, kuna kipindi ambacho kiko mbele yetu Bwana jioni ya leo cha kuweza kutazama mwili tukiwa mahali hapa, na vipindi vingine vikafuata masaa ya jioni baada ya haya. Mungu wa mbinguni, tuomba mwelekeo kutoka kwako Mungu wetu, ili Bwana kila jambo tuongoze kutawaliwa na wewe. Leta neema na utulivu katika mji huu, panguza machozi ya familia hii na Kenya nzima kwa wakati kama huu. Bwana, kipindi hiki tukabidhi mikononi mwako, uko nasi, endelea nasi na ukale nasi vyema, na ni kwa Yesu Kristo tuomba na kuamini. Asante mtumishi wa Mungu. Sasa tunaanza kutizama mwili. Nafikiri kuna wanafamilia. Kama wanafamilia, nafasi ni yenu. Nikwara mogia juang. Joturwa. Koro wacha koneno ringruok jatendwa. To wadhi kama ineno kumang'iyono mane kuming'iyo tiwuotho mbele tiwuoro kama tineno ringruok tichaki wuok gi kocha. Wawinjore? Adwani koro monda min thuolo ni min piny. Adwani min thuolo ni technician gate. Adwani min thuolo ni min piny. Gi Dr. Oburu Oginga okuongo ne ringruok, kaito bang' mano udhi yudo thuolo. Akwayo kijende manie tok hema ai kanyo mondo iduog koni. Wadwani wadhi eyo madwarore. Wanjo sakwa ok wanjo motarore. Akwayo gimuolo kendo. Nia kamin piny osekawo thuolo mar neno ringruok kaachiel gi gavana, kaachiel weringo kikangi tur tiendi kayem nono. Iwinja suda gi chien onge kich makayo jika. Suda gi chien kocha onge kich makayo jika. An machung' kani daka neno moro mosekaya. Koso kodwa joma chwe. Suda gi chien. Jo first aid ubede machiegni. Watu wa huduma ya kwanza muwe karibu. Keti chini ama ulale chini wakati nyuki inakuja. Kikiringi, usikimbie jamani. Keti tu chini. Pole. Beda piny. Erokamano. Beda piny.
beda piny mondo wami mama gi family mare thuolo. Jotelo mabiro gi chien ang' urit nyaka miu signal. Pod en thuolo mar mama. Akwayo gi muolo. Pod en thuolo mar mama gi family mare. Erokamano min pi. Akwayo ka family osetieko. Ka family osetieko jatend county. Ka family osetieko. Koro wadwa ni wadhi machuok. Mana mapiyo piyo nikech saa bende ok ni kodwa. Koro akwayo Governor Orengo, Governor Wanga gi governors mamoko, cabinet secretaries manitiere, PSS gi wajumbe, mana mapiyo piyo, kaito koro jopiny donjo.